Jamjona kamora mora maintie medu winjo nyakalondo mari migeno kendo miero kinde duto ma endien nyakalondo mar Victoria. Walenda chiel kachela kawa wuok e dho wath mar Dunga, Kisumu City, Kisumu, London. Kae to benda nyisi kamora mora maintiere kinde no duto ne intiere kanyo ero koda Betty Opondo daktari ka chiel kod Japeng Lora. Ose lorgi kuma koro gidhie kata ka gidhi chamo material mano gima ok didonje. 92.1 FM kae to bende sani endi wa stream live www.rlv.co.ke kata kiweyo mano ero jawinjona sani endi we are on live streaming on Facebook. Nyalo yodo kanyo ero Omuga Kobwasa. Chingi weekend mari was how? Weekend ne yombaba, weekend ne kare kendo na mor mana tari gigo duto mana kade weekend na kade beyo duto mana atire weekend kendo wacho ni weekend manyokalo e tarik makoro wadhi ende nen weekend manyanya ngafu kendo nyodonjo kod dhod chunya proper. Nikech nitiere kaka korot kanye dhi siemo to gimolo lodho. Kuke gikabiyo memito mera. Ingesa madonjo to aneno ngato kwa kaje ko penyo gurua. Bi ngane wangi pesa mane madwa kao. Ko pora penyo then kadhi adiyo koke gikabiro mototwo nitie kamo penyi ingene samidhi penyi ni how much samidhi kwache dio korot ipenyi ni idwaro 50-50 mia koso ine bank mane makonjo 50 mano ATM no koli iwinjo ni babi mane 50-50 kolo mia ko ingene taja majo siasa diega to gidio 50 mang'eny koro biro mathoth ko gichakaka gore koro ni gola lufe koso 500 koso 50-50 gicho wuok na pero ka kwala banka ya kwano pa gitu birom kama na paro Yoje na kamora mora ma intiere playlist marwa kracha enya wambe wadwa moka kaka eni ndio odiochieng' makawuono e playlist marwa antiere kod maendi mano wer kanyo ero koda bana kadori iluongo ni Intakula biro jaber no pare rosina chica ni biro jaber no pare mama yo adundo yo belando berana mano nitiere playlist marwa kae to playlist marwa bokracha ahinya nikech kaka mashabiki lazima tuwashukuru kendo waduk nwero kama nantiere kod ka John Junior mashabiki wetu binyo kumade lazima tunawashukuru mashabiki wote kae to bende wiya ok nyal wil kod Olowuodo Minde maendi mane giwero kolabo gi Papa Wemba niluongo ni Wake Up kama intie Wake Up Baka bonde da bondi bambo le pare da ya oye me ko sufre bonita mama bonita da ya polo kadwa ketho ni mitne ahinya mago wantiege playlist marwa kae to in bende kaponi idwaro mondo iket more playlist mari Omuga Kobwasa ginyalo tudore kodwa yo mane gimi nyalo timo yot kanye dhi mane simbi kanyo kisedhi ginele nyalo dhi nyalo dhi okay yani ngina wer wada chiwo loto pesa ng'eny ka ila wa ila urura gimi time dhi kare ote maro machuok 22921 iwe ote machuok kanyo kati nyalo yonwa tole 0733926061 kati nyalo dhi Facebook page marwa imanyo Radio Lake Victoria kise manyo kanyo ero kuongi like page no then kise like page no bol comment mari kanyo weche modong koro weno wadhi some kakiori mage kaka wapange odiochieng' makawuono nyaka wang'orom kanyo ero saa 1 mar otieno Omuga Kobwasa na romo gosiep na moro manyaka ok nosiep na nusiep wacha to ne gibiro ne wan urura kako kuom jopuonjre e safar gari mane gi onge we wati kor gi piny ka kako igeni gino seka chanda nito ka joge biya piny kanango iwinjo jo sikere gi biya piny kanango ka Yesu jopuonj 10 gari
Magi Yesu. Ne onge nyako kare. Bwana okiwe awach mbaka. Okay, sasa. Okay. Osiep na manyako. Ok ni manyako ni manyako. Kira kama ginya bede. Osiep. Apenye na kinyi to tindi lal kune. Wacho ni anti ukulunga kamano. Apenye iluonge nango. O akinyi koro wewe otiyo nga. Otiyo nga. Okaw nyingo wacho ni en sani luonge ni Bedford. Inge Bedford. Bedford ok mitoka. Bas, inge ni en lori. To en lori. Gimomi wacho na ni luonge ni Bedford. Lori. Bedford inge ni en lori. Makioro odhiomo kata mana maram ka julu. To sama wangi nene no eme kwano. Kora kinyi tinde en Bedford. Owacho ni yani ni en kata kore en kata kowuok e ode. Ka ja ode owacho ni odhi onyiew sapa. Sama ang ja ode onene no. Mane mokwane. En Bedford. Mitoka ma kata kiori wi got kujo chunde. En kata no dhi duogo kibed gi geno. En gari makobe samo duoge mineni wacho ni ngane. Iduoko ne na Nyasaye ro kamano. Ruoth ko ikelo jangati. No wangeno nyalo duogo ikelo Bedford. Bedford kai tinde wuok akini ruoth ngi kabi kete piny osekethore. Oko kanyo bende nitiere nyiri mokawore ni gin Bedford ma gin sama wang oduogo no. Ema wang ni kwane. Koro nyaka sani bende ng'ama dichuo mano kokanyo. Tineno ka in gi jaber moro to dwano kel wi samo ere minene. Mano in gi Bedford. Mano koro ng'ang'eya. Gari ma iluongo ne makanika kata chunyo tiero. Kineno ka simo ywak. Tipenyo nde polise magocho. Koso gohe kama. Warwakie chenro mar podho chieng' jawinjona wabro chake ka indi achiel kachiel kod Papa Wemba kachiel kod Koffi Olomide. An iluonga na Mulabisa. An iluonga Omuga Kobos Wood Kano. Susana sistema venimos a comer a nosotros y café. Ay, mane kaka wanka sani wan malo sani vichwani malo wan mai kaka wani TV wan kumadua wan malo ya sani wan malo kati yengi kapinche kise kolo TV gogo yawa go ane controller they was sanitized COVID-19 corona jono no está camonito no my core polo, come on, my core polo.